Kwethma kwedo piny owacho medo seyo piny owacho ewi gino magiwacho ni nyayo yako lope pacho ka kaachiel kod chiwo oboke mag wuoth kata passport ne jopinje maoko seche ma oganda jo Kenya to neno pek e yudogi. Odiechieng'gi mokwongo kuom ndalo adek ma gidhi limo hoho mar Okak kod Masawa. Jotelogo kotelne kod jalup jatend piny mane en jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua to kod jatend DCP to kod ogai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ochayo jatend piny Kenya gi magiwacho ni ketho tudruok e kind piny Kenya kod pinje maoko. Mahiyo munasemaje? E odiechieng' margi mokwongo e limbe margi e kaunti ma Nakuru, kweth makwedo piny owacho ne omole boma ma Mahiu kendo yawo buk manyien ka giseyo piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto e wi yako lope mag jopiny e gwenge mopogore opogore pacho ka. Kwethno motele kod ogai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kod nyawadgi ma DCP Rigathi Gachagua e kind jotelo mamoko donjore ewi wach lo mogere kar joth ma jatend piny e boma Nakuru State Lodge magiyango ni lope oseng'wan kod achudhe mitudo kod jatend piny Kenya William Ruto kod osiepege machiegni. Kwethno bende seyo jatend piny kuom umo wang'e seche ma achudhe yako lope mopogore opogore mag jopiny e pacho ka. Shamba ya Davivi ambaye ilikuwa ni wale walifukuzwa Enosupukia, huyu Kasongo amechukua 6,000 ekari. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Mahiu, tukiunda serikali na Kalonzo na Matiang'i na wengine, hilo shamba la Davivi tutachukua kutoka kwa Songo tupatie watu ya Naivasha, kila mtu apate nafasi yake. Kule Nakuru mumeona Ruto na watu wake makateli wenzake wamenyakua ardhi karibu hata State House ya Nakuru inanyakuliwa na hoteli hapa. Kwethno bende wuok tung' mosuo kod piny owacho ewi gino magiyango ni oganda mag pinje maoko osebedo gi yot kod thuolo mayudo tese mag wuoth passport ma pacho ka mosebedo liel kod ohinga ne oganda jo Kenya giwegi. Gidhi nyime giseyo jatend piny Kenya e weche mag tudruok gi pinje maoko kama giyango ni piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto osemiyo jopinje maoko tese mag piny Kenya, ahinya to jopiny Sudan ma milambo ma giyango ni osemi thuolo mar limo pinje mamoko moseketnegi okum ka gidwaro mondo ming'wan otesego duto mag piny Kenya magin go. Huyu Kasongo wakiwa na Kipchumba Murkomen, wakiwa na PS Belio Kipsang na yule Mrs. Chelagat, Director of Immigration, wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Na wale ambao wanaoana wako hapa. Mtu mmoja anaitwa Meti na ndugu yake, wao tayari na ni watu wa nchi ya Sudan wamepatiwa passport ya Kenya. Ni aibu si aibu? Na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wauni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Kwethno kotelne kod Kalonzo Musyoka udhi nyime giseyo kit telo ma William Ruto kagiyange ka mosekelo midhiero ne oganda jo Kenya e weche mag uchumi kendo rocho ratiro mag jopiny mosewito ngimagi kod lalo mwandu mathoth. Gisingo mar tiyo kanyakla kendo neno ni gitero pacho jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mag 2027. Kwa hivyo Ruto akisema record tunakubaliana na yeye. Lakini sikiliza tu kwa kionjo record ya Ruto. Kiongozi ngani duniani umewahi akisikia vijana wapigwe risasi miguu? Hiyo ni rekodi mbaya. Ogai mar obila Douglas Kanjo golo chik ne komanda duto mag obila mondo mi orakre gi